Amosini misawanya kwa moge jwanga kendarwa kini machini e cheruni reo tino makauono kaja kerchene ni erika kapile en an Elizabeth Otieno kaka wono antire Nairobi Showground kama adoro wuoyo achiel kachiel kondo owadwa James mabende dillero nwagi gwe ko mabende otimo talanta nero mabende entire godo aretine nyaka gie sani giginero mabende otimo mar nwango yuto mare. Kaka ing'eyo ni nengo mauta osemedore kendo mauta nendo onge kod wenga opogore momiyo jogo kuma bende tiyo kod mafuta nwango yuto maggi mapile pile nitiere kod achiedh nade. Kinde mokalo ko bende piny owacho ne ogoyo marufuku timo ohala mar mabetni kata chumbe mabende oseti. Makoro jogo kuma bende tiyo kod chumbe go moseti nwango yuto gi mapile kapile bende nitiere kod midhiero. To owadwa James tiyo kod chumbe go kod mauta nwango yuto mage. Kendo kama indie kaka twako marwa dwa chalo kod owadwa James. Okay, owadwa James nyiswa nyingi nikech anange James no kende nyiswa nyingi gi kanyweno mabende idake gi kama iwuoke e dala. Okay, an nyinge longa ni James Dundi kata Dundo nyola Kibra kanego lakini dala eno Kwala Koricho. Okay. Yes, erokamano inya James Adundo katudundo. Yes, nyiswa nini eniga mane ichake loso gine machal kama gieki gigo ikime iloso itiyo kod chumbe go aneno kitiyo kod sufria itiyo kod kombe mabende opogore kaidi. Gine nichako tijini endi iga mane to ene chia mane bedo godo kata ene gino eno mane omi chako tich makama indi. Mokwongo kapok achako tijni nan jabol. To bol nachako tugo higa mar 98 kucha. Nikech an onyuola 94. Koro ipinywa ni ing'e bol. Onyuola 94. To ichako bol kapod atin. Kapod itin. Kijaiga dika. 98 Impala. Kijaiga ng'wen. Nachako chon. Jaiga mano nego koko chak grade 1. Yes, to ine iga mweno no yudika ni chako school chako bol koso ang'o mane ne itemo ni mar niti saine. Iodwa wan vijana beach to kom vijana go duto digo bol. Koro no chieng' mana gidhi tugo bol ne gikawo kapod atin. To kanyo mana chake tugo bol. To bola tugo chakre igano kapod atin professionally na chako tugo kan 16 years old mano Impala club. To mane gima nang'e timo maber. Koro art ni nen part time sama an gi thuolo matumo art. To seriously professional art na chako higa mar 2016 kanyo mana chake. Kech na neno bol sami nwang'o kaka inyalo keto chiemo Eyor ne tek. To
nitie osiepna ma iluongo ni Kota, mane japuonjna mano ywaya kuom tumo watni, mano konya bong'isa ni kineno ka bol be chandi to en gi talent, inyalo timo watni. So 2016 mane chako tumo art. To ni chako time art ne mar bol ne ok mi yuto makare to ne pod itini higa 16. Yes, ne pod itini. Ne yudo ka isetieko somo mari koso somo mari ne ogige kore? To school na tieko nyaka high school. Ma primary na dhi Sicilia mano Kibra kanyo. High school na dhi Isili High. To through football kod art mano konya ba tieko nyaka school high school. To nyaka ni chaka timo art nieri. Gine achiedh nade mage ma bende isega kale kopogore kod achiedh nade go eko ma iyude kinde gi eko ma koro piny owacho ne ogoyo marufuku mar chumbe ma bende oseti to ni mar gigo mang'eny mitimo kaendi iloso kod mabet ni gi eki ma bende oseti. Mauta bende sani gie sani ende nuang'e ok en gino ero mayot kata kinwang'e tinwang'e kod omenda ero malo. Gina achiedh nade mage ma ikale kaka in? Nge art olach. An art matimo en contemporary art. Nyiso ni atiyo gi gik moko tofauti. Kaka rangi atiyogo kod junk metals be atiyogo. Lakini kumonyuola kibira ka nwang'o pesa mar nyiewo rangi be ok yot. To pira be ok kel gimoro ma inyalo wacho ni an konyi chulo ot kata nyiewo rangi no. Koro kaka artist nyaka tema kinyalo nwang'o giminyalo tiyogo. Kanyo mana chako tiyo gi mabate kod recycled metals gi junk gi. Kech mago manyalo nwang'o mayot. Kech ute mag Kibra ka en slum. To mago e gik minyalo nwang'o. Koro chaka gik manyalo nwang'o. Gimanyalo konya en mana ideas mabiro go mondo ati gi material ma anyalo nwang'o mayot. To James, pimna nini kidwaro loso gimoro, iwuok piny ni idwaro loso kata gima nene loso kaidi ni. Ene ng'ato ema wuok to chiwo order ni ilos ne gima chal kamano koso in iloso mondo ng'ato ang'iew bang'e. Gik maloso gi nitie moko manwang'o ng'ato nyalo biro mondo alosne, to moko en mana ideas ma be aloso gik moko manyalo present galleries. Mondo inwang' chance mar loso gik minyalo present gallery, nyaka ibed kaka be nyalo manyo pesa kuom yo tofauti. Koro apart from that, an be atimo house decor kod murals ma minyalo loso kaka chieng' corona na nwang'o tich mag loso murals mag gine corona go through Plan International. To mago yono mana nwang'o pesa be manyalo konya chulo ot kod nyiewo chiemo. To kanyo be anyalo nwang'o chance mar loso gika ma anyalo present e galleries, because as an artist nyaka ilos profile be mondo ji ong'ei tich mitiyo kod talent minigo. James, talent ma intiere godo kata chia ma intiere godo ni eri mar loso gige kuma bendo opogore manyalo lombo wang'a ma ng'ato nyalo kete ot. Gin en kanye ma isochope kod were mar nieri. Oseluongi kanye gi kanye to be isewina wad mora mora kokalo kuom gige kuma bendo iseloso gigi. Awad to poka nwang'o, lakini through gik maloso gi so miya chance mar romo gi joma ong'eyo i piny ka kod joma be nyingi beyo kaka Ronaldinho na romo kode, Rio Ferdinand, Thierry Henry, to nitie jotelo be masoromo kodgi kaka Amolo Tiende, te gik mana loso ne bamiye kod joma ng'eny be. Jogo ikono di mang'eny ma bende ong'ere piny kaendi. Gina ang'o mane ni romo kodgi nang'o ni loso ne gi gimoro koso ne uromo aroma ni ji jero? Kaka footballers mana romo kodgi, nokel gi partnership mane gin go gi
jomoko ka Guinness, Sport Pesa. Koro chance no na kao mondo alos gimoro at least manyalo present to gik mana megi en mana mar loso portfolio mar kaka artist. To ngato kaka Amulo Tiende mana ngama otugo kod obol social club mano Railways Wanderers. Chieng' mano wadhi ondo anyasi mano dala kucha ngano chance mar present at least mondo give thanks ni teach motiyo no teach no be okyot at least na loso gimoro mondo amie be. Yes, James, nyisa neni ine kaka James ise puonjori tije gi kingeyo loso gimoro amora ma ngato nyalo dwaro mondo ilosne. Ere kaka iduoko mitgi gi kine oganda wachini eti giving back to the society. Ere kaka itimo mano ero? On giving back on society, at least mchentino masotemo puonjo gitizi gi. As a footballer, ang'eyo yono maber. Kiketo wiyi ni football makelo chiemo mesa, samoro nyalo nwang'o injury kata opportunity lakini nwang'o maber machuli maber be. Nyaka ibed gi side hustle kose gimi nyalo timo kin gi thuolo, nyalo dhi school. Koro nyithindo gi ma wan go Kibra ka temo mondo awuo kodgi gibe gine kaka ginyalo timo gimo apart from talent ma gin go kaka ball. Ginyalo concentrate gi school be kod gik moko manyalo konyogi. Koro mani twangi? Okra twangi. Atiyo gi wire ma galvanized wire. Tango mitiyo go tasni? Otasni ma tiyo kaka amateur. Ma konya nwang'o shape madwaro. To ma ok otas ma carpet. To tich ma itimo ni dineno ka okelo ni yuto moromo geri kaka in kendo ikony familia magi? Tich matiyo ni sokonya ahinya. Kaka kuma wantie kanego umiya tich at least per month anwang'o gimo. Niwach ni talent man go kaka mar art anyalo konyogi gi wang'a man go to be kauso piece anwang'o pesa manyalo konya to be nyalo konyo nyithindwa be. Nekoro moge juang mana kaka iwinjeno ero wantiere kaendi kod James mabende lero nwa gino endo mane omiyo chako chenro ni ere mar loso gik machal kamagi eki. Oloso gigo eko mabende thoth kotiyo kod sufriche mabende otiyo kod okombe loso gigo eko mabende nyalo lombo wanga chachane. James, nyisa ni miloso ni endi maendi to marang'o? Gima loso kanego ma en wall mural. Tatemo tiyo gi material manyalo nwang'o kaka sufriche gi okombe gi. Ma en gima yot loso to be again time consuming. Kech twang'o gigi duto atwang'o gi lwedo to kao time. Lakini nitie details ma en go kineno to nyalo lombo wang'. To en gima sani anyalo timo nikech bech rangi sani to tek. Lakini gigi nyalo nwang'o. Mane momiyo aloso gigi.
Koro okile no ni mind tinyalo tigo kar kanye tinyalo kete kanye to mare en gino eno makata ka nyathi otumore to nyalo hinyo. Ere kaka inyalo kete mabende kamoro mamuol ma ok nyal hinyo ng'ato? Kuom hinyo ng'ato to dak nikech stitches gi mapok otiekre. Nitie kaka dhi nuoyo stitches kaka piny kacha nyalo neno. Nitie kuma stitches go anuoyo. Kata kimulo to dak ng'adi. To be gini tiyo kaka wall hanging. Niketo i wall. Lakini dwaro ni wall maduong' ma ng'ato kodonjo e odi to nyalo neno. To en ber mane mabende onyalo kele ot to ni mare oganda mathoth ohero gigo eko mabende ka ng'ato donjo ode to neno ka odwaro gima lombo wang' jalero mabende obiro lime ot. En ang'o ma omedo ndalo mane momedo e kor ot kikete? Kaka ineno pok otiekre. Nikech kasotieko twang'e to nitie gima dhi goro ka aneno. Gima dhi goro no en at least okelo humor i ot kod beautification i ot. Ka en ng'ama ihero art, inyalo nwang'o inyiewo gima joma ng'eny onge go. En gima dak inwang'i ndara kiuso. To at least be loso at least ng'ato kodonjo e odi to neno ka nitie gimoro maber ma mogini mani wall at least kelo beauty ot be. To koro ma indi pesa di? Kosetieke? Moko sotieke tinyalo nwang'o gi 150,000 kadhi mbele. Manyiso ni gini endi kelo yuto no ero mabende lach kabisa. Yes, ka watieko en ang'o minyalo we godo oganda rowere go mabende rom kodi kama endi to nyalo gombo timo tijni endi mabende itimo ni eri. En kod chiano eno ma timo gigi eki lakini kako puonjre timo gini endi ema pod otame. Inyalo nyiso jalno endo nang'o? Gima nyalo nyiso oganda. Kin gi nathi mineno en gi talent ohero goro. Tema mondo ikonye. Tinyiewne gik monyalo tiyogo. To kuom vijande ma be iparo en gi talent lakini ikia kaka inyalo konyri. Nitie art spaces mang'eny kaka collective. Tema teme imanya achiel kata school be gini be ipuonje school. Inyalo dhi art schools mondo puonji maber. Tichaka gi gimi inyalo nwang'o kaka material minyalo nwang'o machiegni. Nikech an nena tiyo gi mabade mowang', tiyo gi okombe makwanyo, sipuche be moko makwayo motuch. Tichaka gi gimi inyalo nwang'o. Tisuda mbele. Easy.
Yes, James, kawatieko en inyalo yudi kanye wacho kacha ni itimo gigo eko mabende ng'eny, itimo tich goro, inyalo goro kendo inyalo timo gimoro amora kod gik komi nafas. Jano eno mabende gombo nafas no ero, ogombo thuolo mondo oyudi jano eno manyalo konye, manyalo tae e loso kako nyalo loso gigi eki. Wacho ni na footballer igoyo adhula. Jano eno mabende nitiere kod chunye mar goyo adhula. Ere kaka inyalo konyo ji ariyo gi eki. En nitiere kod were mar loso machielo bende nitiere kod were mar goyo adhula. Ere kaka jano eno inyalo yudi komanyi. Kigo adhula to be iloso gigi. Nitie kaka inyalo balance the two. Nikech ka en adhula, training odhi gokinyi, mano chakre saa 1 nyaka gimo saa 3. To en gi thuolo mar timo gik moko, kata ka iweyo for 2 hours, pod in gi thuolo minyalo timo art. To kidwa ng'ama nyalo konyi, kose kata guideline, an inyalo nwang'e social media duto. Kaka Facebook iluonga ni James Dundi, Instagram James Dundi. To namba simbe inyalo nwang'o. Kigochona to anyalo neno kaka dwa konyo. Dogi inyalo wacho mana namba simbi, then ng'ato no ero mabende dwaro maneni sani inyalo kawo namba ni mondo omanyigo. Kendo wakwayo ni jalo eno mabende nitiere kode gino eno mabende ma inyalo nyiso James. Kiki igochne James gi weche go eko makwalo. Nyaka imi ji luor seche ma ng'ato chiwo namba ne, oko chiwo namba ne kacha chande mag walo. Koro ka intiere mana kod chiano eno ma inyalo loso godo gini ekikawo namba mar James tigochone godo. James inyalo mana wacho namba ni, kisewacho namba ni to jalo eno mabende nene sani mabende gombo mondo wuo kodi openji weche moro amora ma otenore kod tiji mabende timo. Ang' ne mani. Namba simen 07 16 890 512. Okay. To kanyo eno mabende igoyo tach e dala mar Nairobi kaendi, igoyo tach kanye, ka en Kibra to Kibra yie duong'. Intiere gi kanye? Kibra tinyalo nwang'a Bombo Lulu Kianda, Masai Mbili Collective. To showground ka en an-tich, koro kidwa manya tinyalo manya Masai Mbili. Okay. To jalo eno mabende nyalo gombo manyi e showground kae? Showground be inyalo bira, nikech ok en art kende midhi nwang'o ka. Tie furnitures be miloso, kaka mibete no, to ma be iloso kane. Inyalo bira, iluongo ni Latitude Furnitures. Okay. Sawa, erokamano ahinya kuom bedo kodwa kod kuom miya thuolo mar penji mar timo twak kodi odhiambo ma kawuono, kendo agoni erokamano maduong'. Nyasaye mondo mede gwedhi e yore tijegi eki mabende timo ma kelo ni yote e pacho. Erokamano. Sawa. Yes, nakora mogie jogi winjo kachacha ni ka intiere kod wero neno ma inyalo loso godo gigo eko mabende James temo loso kaendi, kata intiere kod chiano ero lakini jano eno manyalo puonji tijini endi ok ing'eyo. James wacho ni inyalo manye, intiere thuolo kendo inyalo manye mopuonji kaka inyalo los gigi eki. Agoni mana erokamano kuom kete mane Lolwe TV mar neno chero ni eri chero moyiedhi. Atawacho pile ni tich matek ema kelo keyo, to sechego eko mabende intiere kod gino eno kata gino eno minyalo timo mar nwang'o yuto ni mapile. Kik icha tijno ero, time kod chunyi duto. To bende ka intiere kod sigana moro amora inyalo omanyowa, ichako ni #chenomoyiedhi kata LTN feature. Wabiro yudi kanyo endi, tiyo kod namba mantiere piny kaendi mar manyowa. Iketo namba ni kanyo, kiseketo namba ni to wamanyi kamoro amora ma intiere mondo wanyiso ganda ni oko kaendi nitiere tije mabende opogore mapok ne ji oneno, to bende nitiere jogo eko mabende temo matek mar nwang'o yuto gi mapile kowuok kuom talent magi kata were magi. Nane Elizabeth Otieno, kendo kete mana kaendi, kendo agoni erokamano, ibed kod otieno nero makare.